kuome Kasipul yiero madundo. Yes. Thuolo ne chuok mar timo campaign no. Opogore gi sani ma samoro ni sinyiso lek mari kendo kata joma duongo dhot bende bedo mang'eny. Yes. Nitiyo gomenda manyalo romo nade ka ok nyiso wa samoro kwan hie mar pesa manitiyo but onyalo romo nade kama ikinde mane manyo kom mar Kasipul. But en omenda makore lach nikech ing'eni ka nitiere gima ok yienga to en bende onge gi shape ma mari luongo ni political stomach. Ich mar siasa ni en onge gi shape mare, en ok en round to ok en square to ok en rectangular to bende en pokno yienga. Koro omenda mana tiyo godo to ok nyal bedo matin ne milion 10. To gigi kine timore nikech iyudo ka ibago bura kuonde mopogore opogore to samori ni lek ni kang adhi ayudo ji 1,000 kata ayudo ji 800 adhi tiyo gomenda makama to kichopo ko chutiyudo ka koro namba no baro wangi ndasi. Ting'eni jogo bende masamoro ne konyo weche mag transport koro kaka iwinji wacho ni. Yes. Kasipul no bedo marach ma ng'ama ne dwa chiwo gache mondo dere ngodo weche mag Kasipul bende ne onge. Koro we geche go bende no chako ng'aw kendo bei malo. No keto weche mang'eny sana no duogo miyo campaign no bedo very expensive ma en gima ber mondo at least ng'ato ng'e ni to sami dhi e campaign idhi tiyo omenda maromo nade nikech jopiny mana kaka Yesu Kristo bende wacho ni miwa chiemo matinende gin gidwaro chiemo masani wach makino gi ok en wach ma girito koro nyaka migi masani mondo ka ngiwinj wachni. Okay. Right. Olale